Ramogi bang yiero thoro chenro thoro bedo ni kore chamo makara kamano wang'e mago madhi mbele Kaluo kama ikruok ne chenro machamo mar Gavanas mano yier manyien e yiero maduong' ma higani dhi nyime counties ma Kaluo mana kaka counties mamoko e pachoka. Chenro makamano ochan ni timore chieng' tich ang'wen mar jumani kaka jafwambo marwa ma Kisumu Millicent Adhiambo koro miyowa ler mathoth kotenore gi ikruok mar chamo muma mag jotelogo. Gavanas ma Kaluo mopogore manyocha oloyo yiero maduong' ma higani sani koro timo hikruok makare mar chamo muma. E kaunti ma Kisumu ibiro chiwo muma ne Ngire Anyang' Nyong'o kod jalupne Laktar Matthews Owili nyadiriyo kendo. There will be a lot of activities on that day, although it's a ceremony that is pegged between 10 and 2 p.m. But the main ceremony is the swearing of His Excellency Governor, elect and the deputy. We have invited people from all the 8 sub-counties, about 800 people. So the number is big, drawn from across both the county and also people from, other invited guests from out of the county. My only appeal is that people should turn up in large number to witness. This is a very special occasion to turn up in large number for this ceremony. County ma Migori bende okodong chien ni margin bende giikore mar sidho Ochilo Ayako kaka gavana manyien mar county no. Jagoro mar county no Christopher Rosana nyose loso ewi ikruogno. Ikruok tema dwarore mondo nyasi no timo dichieng' no wasetiyo. Waseiko kar budho midhi bede no, waseiko gik midhi tigo, waiko kombe, waiko nyaka chiemo ma dhano dhi chamo chiemo. Kendo adwa kawo thuolo ni mondo aluong jo Migori te. Johera ma gavana to gi jo Migori duto te mondo gichop e nyasi no mondo wachiw go telo ne jatendgi tendwa manyoro chamo manyo wayiero mondo chak tich ayanga. County ma Homa Bay kod Siaya bende oseyango ni gitimo hikruok maggi mana kaka counties mamoko e puodho Gavanas. Homa Bay County Governor moyier gi otiko mar ODM Gladys Wanga kod jalupne Oyugi Magwanga ema biro ting'o muma ka gikawo thuolo mar Cyprian Awiti kod jalupne Hamilton Orata ma thuolo margi oserumo. E county ma Siaya, Governor moyier James Orengo kod jalupne William Oduol ema telo chomo bang' wuok mar Cornel Rasanga kod jalupne. Komachielo e county ma Kisii bende ikruok ne odiochieng' chamo muma mar Paul Simba Arati kod jalupne Roberto Sare oserumo. Jagoro mar county no Patrick Lumumba lero ni arita kwe oseket kare kendo ganda maromo 10,000 ogen ni dhi chopo e nyasi no. For the swearing in of the governor-elect, His Excellency Paul Simba Arati and Deputy Governor H.E. Dr. Robert Onsare Monda. Following the previous briefing, we hereby announce that the swearing-in ceremony shall be held on the 25th, the year of 2022, this Thursday at Gusii Stadium. Consequently, we hereby invite members of the public to attend in large numbers and witness the ceremony, which kicks off at 10 a.m. and this time is very strict because it's prescribed in law. Badmigao mar doho nyose golo milome mayango tarik 25 kaka odiochieng' chamo muma ma ayanga ne Gavanas 45 manyocha oseyier. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.